Nikech nitiere nga Samuel Odak ma Kisumo. Openjo ni boss penjna jatelo Brian ni onya wacho nang'o ewi joma ne no thage Kisumo. Joma ne oa Kisumo. Joma no oa Kisumo an ing'eni na akia gi awuon. Bang'e kwafwenyo ni jogo kara ok jogweng' nikech sama jagweng' achiel ma en jatend boda iluongo ni Boaz Wasidiwa nodhi Kambare polling station kuma ne lweny nitie. Bokwerogi ni yawa Kambare kato ok wadware lweny, uritwa gi oko. Koro kanye man waneno komak Boaz kosemb kichwo gi pala manyaka samo weni nochwade stitches 13 e wiye. Kanye makoro japiny okwer ni kara mana welo ema tugo kodwa. Mane gima no koro timo wang'e ni kara welo ne ng'eny ahinya. To kata kineno korgi kaka ne rom, wan South Game mangima waonge joma korgi dongo bilano. To nawuoro ka ng'ama kore duong' inyalo law baring. Dire